machiegni kodwa kaka oganda. Higa ka higa, jopuonjre mathoth wuok e kuonde mag tiegruok gi lek kod siso mano mar yudo tich. Ne moko kuom ojende matindo kod mago madongo, lek ni osebedo lek mahinyo gi piny maru. Tij manyo tich oselokore tich ne oganda mathoth. Nyamiyo oganda mamoko chiewo okinyi mang'ich ahinya ka wuok dhi manyo tich to giduogo ka gionge tich no. Kendo yuto ma giyudo giwacho ni samoro ok oromo gi lony ma gintiere godo. Oganda sani okawo yweyo kendo gintiere thuolo mar manyo tich. E yweyo ma gikawo sani, gida tudore kod wedegi ma giromo godo e kinde nyasi gi mag sikuku. Ang'e ni nera moro nokawo CV mari dala. To wacho ni miya CV mari, to biro go e boma, to pok oyudo ni tich nyaka kawuono. Kik chunyi tho. Samoro CV manichiwo no, oonge kod gik moko manya miyo jal ma ndiko ji e tich, ondiki tich. Kuom ranyisi, nitie gik moko mindiko kacha moko nego bedi. Moko bende nitiere lony maniseyudo ma ok indiko e CV no, ma samoro nyalo miyo ibed chien ahinya kirango jok mamoko moro kwayo mar kawo tich ma kama. Tije nok pacho ka. Thuolo mag tije nok. Oganda maonge tije kwan gi ni malo. To kinde gi duto wanyalo yudo resruok e yo machal nade. Kawuono Ramogi TV wada timo rameny mag tije. Kendo e rameny piny odhiambo ma kawuono wayudo thuolo mar twak kae kod jalony mada miyowa siri ponono ka ntiere maling' mantiere iye ka ma waweyo ga oko kwa manyo tije. Bende ok gin jogo ma manyo tije kende manyien, nitie jogo madadar ka wuok e tich achiel ka dhi tich machielo. Gidar e yo machal nade. Onego gidar kinde mane, to ang'o gini monego gitim. To bende okang' walew ma ok wakoni gima ok onego itim e CV mari e kinde mioro kwayo. Mondo ma ochop kare, wan ka kod jalony mochung' ne tayo jotich mong'ere kaka HR. An kae kod Tom Arodi. Adamiye thuolo mar mondo miyo moswa kachako twak odhiambo ma kawuono e rameny piny. Tom Arodi oimore kendo machiegni e rameny piny kawuono. Oimra ahinya Cleophas, erokamano kuom roka kawuono. Erokamano ahinya. Ka wachako mana twak kar ka, gin ang'o gini moganda timo yo mok ni kare. Waloso kanyo kane twak pok ochako ni CV ioro. Kendo oganda mathoth oro CV ne jok matiyo godo wedegi mondo mi okonygi manyo tije. To ponono CV ni oganda penjre ni ang'o gini monego bed ni keto ka, to ang'o moko onego bed ni nitiere. Erokamano Cleophas. CV en gima miyo ng'ama nyalo miyi tich gombo neni mondo timni kata interview. Koro CV onego bed ni gima ting'o weche mamiyo chiwo ranyisi mar gik misetimo, chiwo ranyisi mar gik minyalo timo, kendo chiwo ranyisi e gik ma ilonyie. Thoth CV moko masenene kinde masetiyo oting'o weche moko ma mono ng'ato ng'eyo ni to wuon CV ni dagomb nene, dagomb luonge interview. CV onego bed ni ting'o weche ma miyo kang'iyo taneno kopimore gi tich magombo ni mondo wandiki. Iyudo ka seche moko ng'ato, thoth ji keto gik moko e CV ma ok kony, gimiyo bias, kedi bias ado luong nango, but gichiwo bias miyo samoro ng'ato kaka kony ng'ato, kaka miye tigi CV mondo omanye tek. Kuom ranyisi, idong ka CV ng'ato oting'o ratinde. An ja kilo 89. Gima dhi timo gi kilo dino onge, an ok adwa yangi. Idong ka ng'ato CV mare oting'o ni en wuon nyithindo, en chuoro ng'ane, ondiko nyaka nying jaode gi nyithindo monyuolo, gi kaka a loving husband and a great father too. Mago gik mok konya ng'eyo kapo ni inyalo tich. Machielo non ka samoro ng'ato ndiko nyaka hike, kumoleme, dini mare, gikelo bias. Omoni samoro miyo ng'ato man gi bias moko hero gik mindikogo. To miyo onyalo keto CV ni thengi. Adiera CV onego bed ni ting'o gik ma ka ng'eyo to miya ng'eyo rom ni gi tich ma adwa ni mondo iti. To Tom, gigi mantiere kar kae monego bed ni gini ting'o, gin gik mage ponono? Mokwongo onego bed ni nyiso ni ang'o misetimo. To nitime ndalo mage. To onyiso lony mari. Maiso ni onego bed ni nyiso tije misetiyo, higni manitiyogi, gi kuonde manitiyogi. Samoro yudo ka ng'ato ochiwo thuolo maduong' ahinya e CV,
e gik moko nego omi thuolo maduong' kuom ranyisi an japuonj chon kana atieko high school to sani ok an japuonj king'iyo CV na onge kuma ondike nan japuonj koro kiseng'eyo ni dwa bedo nong'eyi kaka engineer for example kuom ranyisi to koro gik mane timo ma ok onego bed ni miyo menyi kaka engineer cha inyalo gologi or imiyogi thin ok gibed maduong' ahinya ok ipong' gi e CV kech gimiyo document no bedo maduong' nyalo chido chuny ng'ato kata somo koro ka gik monego bed ni ang'eyi godo samoro ok imiyo thuolo maduong' monego bed ni omiya amenyi maber koro mago gik ma samoro aseneno mar ariyo nwang'o ka ji ok meny teko ma gin godo strengths koro seche ma ng'ato ndiko CV no to idwa nono kaka idwa yudo ni to ng'ani ober e ang'o to samoro onego bed ni ber seche mindiko CV no to berni no be neno kasome taneno berni taneno ng'ith mari e yo gimoro ma iketo ni idwa ni mondo ng'eyi ni koro kuonde kalago ka ji ok ler ng'ith margi e tich ma gitimo or gik mane gisetimo koro ka mondo ipime e kind CV gunia achiel kuom ranyisi tek nyaka ikete na thenge mondo ing'i ng'ama olero tije gi yore mosetimo e yo mapiyo. Erokamano. Nitie kama ilero ka ni gigo ma ok med ndhadhu e CV mari kata oboke mari mar kwayo tich indik gi machuok koso kik indik gi chuth nikech nitie tije moko ma ibiro koni kacha ni idwaro higni 6 mag experience kata lony mari kinde misekawo kitimo tije machalo kama ng'ato nyalo wacho ni ka tijni ok ochiegni gi tich mar bedo medusa mar puonjni akete oko kosa akete mana kacha okwane kaka higni masebedo ka tiyo ng'ato wacho samoro asebedo ka atiyo e county kaka jayuecho to koro ayudo tich kaka secretary amanyo tij secretary kata karan koro mano tich machielo masebedo katimo kata mar loso laro ni kik andike kata asetime kuom higni 4 tada adwaro tich machielo mantiere kar ka okete ondike matin kosore mare mandike chuth ndalo michako menyo cha to ber kiketo gik misetimo mondo miyo ji ong'e ni itimo ga gimoro ok ibet ga beta to kaka imedo tiyo tichako duoko piny gik mane timo chon ka ichako duoko gi piny mondo mi kata kingi ndiko CV page 4 tinonka ka gimitimo sani en kore news CV en news page gima ne timo 1972 en kore mana line achiel tae mos ichako gologi koro kaka imedo sude ngas mar tiji kaka imedo diyo gi mathindo to samoro ichako gologi kok gipimore gi gima idwani mondo ng'eyigo kidwani mondo ng'eyi kaka jalendo to ni jago opira ni school captain koro gige ichako golo kaka imedo sudo kaka imedo ng'eyi kaka jalendo mong'ith. Erokamano. Kuom gigo monego bed ni medo gi moko onego bed ni keto e rang'iny mar somo ng'ato wacho ni kose somo mosechopo PhD ok one tiende mar keto primary mare kama nosome kata secondary kama nokete kata kochopo e masters kata degree kama onego bed ni gintiere ochan gi duto kar kanyo to testi mamoko mapod notimo kaka professional certificates moko mantiere ndie space monyalo keto gi kolero kaka nosomo gi kaka noyudo gi koso mana kinde manotimo gi ndalo michako kin rawera eko atieko school mo atieko university kata mana secondary school ber kinyiso ranyisi mar ni school ni chidhi to kaka imedo sudo kaka imedo golo rang'iny mapiny gi mag skundi ok onego bed ni kidwa ndiko tich mwamanye ja degree an ok adwar ng'e nursery school mane dhi ang'e ni mondo mi ibed gi degree primary school nyaka bed ne dhi koro gik galage chako golo kaka imedo sudo malo kaka imedo golo mathindo gi mag nursery primary secondary lakini kosekalo secondary kadhi malo to onego bed ni mago betie e CV mari certificates gi courses mitimo lure gi tich mimanyo nitie tije moko manoko badho to nitie tije mag obadho koro nyaka bed ni seche mindiko gigi e CV mari nyaka understand ni to CV nani dwa rom nade dwa bedo marom nade nikech ok idwa pongo kech nyalo bedo ni timo courses gi workshops moromo pages 2 to king'eyo ni dwa bedo e ngas machalo kama or mondo ng'eyi e rang'iny machalo kama chak ng'iyo courses gi workshops mane timo gi tichako duoko gi piny mondo iwe mana ma relevant gi oriwo mopimore gi kuma idwa dhiye koro ichako golo gi mos kalure kaka isudo mondo mi rameny mar ng'ato menyo kaka ichalo mbele kanyo. Erokamano ahinya. Oro kwayo ni
itime yo machal nade? Oro kwayo application mokwongo nyaka iluw instructions. Gima asenene higni masetiyo gi thoth ji samoro rem koso luwo kaka omiyi ranyisi omiyi ratiro mar timo application. Samoro ng'ama ondiko olando tijni wacho ni mondo iket subject heading mar email wacho ni ndik ni application for driver. In idhi ndiko ni job application. Kweno ka seche ma ng'ato dwa sort emails gi to tiyo gi application for driver mari mar job application jok be yudi. Iyudo ka samoro wach ni mondo ya attach CV mari gi barua as one document, PDF document. To ino kitimo mano. Iore as a word document, ikeyo gi ariyo. Idong ka ng'at madwa ng'iyo CV mari ni oneno ka pek nitie mari mar luwo ratiro momiyi mondo ilu mondo ya apply. Wach machielo ni tinde gi internet non ka nitie gik miluongo ni applicant tracking system manyiso ni idwoko penjo moko to seche bindiko tichno idwoko penjo to attach gik midwaro. Kweno ka samoro ng'ato bok dwok penjogi to gendi kuma nitie lokacha penjo go nigi marks. Kweno ka samoro iluongo ni screening questions gi kizungu. Kweno nitie samoro penjo ni do you have a master's degree? To ni idwoko yes, or ifil ni mago gik moko nega dwoki. Aja PhD da yud PhD monge masters ati. Koro mane weyo. To ingeni kora kocha, ka some kocha, to samoro gino nigi marks abich. Koro ingeno lalo ni marks. Aya kinyisi ni koro explain ane ni to teach midwaro ni iromo kode nadi in 100 words. Tini feel ni gigo kadwa ndiko. Koro sache moko idwok gigo through applicant tracking system go. Tino ka marks kabai. Seche ma udwa sort gicha, tino ka idwogi irem. Koro luwo instruction no is very important. Machielo en understanding ni to teach ma apply ni en ang'o. Aseneno ka ji samoro ok understand teach molo otimda ahinya kuom wan joma chuo. Wasomo title heading okwati kata somo to wase apply. Kweno ka joma chuo thoth gi timo application ma turi to rejections dwa neggi. To koro dogo diko chunygi. Ber ka ng'ato somo application mondo ginene job advertisement mondo i understand tang'o midwaro kuoma kae. To irespond to gimidwaro no. Samoro be okochuno ni jete monyisi ni nyaki apply. Ng'ato nyalo oro ni tich sani to wacho ni mano tok mara nikech kisome matut. To research nogondo be nyiso ni joma mine be hero apply mana tich ma ka gigo tick kamae advertisement to giromo 100%. Mano be diwo joma mine e yor manyo tich. To wan joma chuo wandiko tije wa apply jaga tije moko understand. Ko bono ka thor kuonde mitiye gi chuo dwa ng'ienye molo chuo nikech molo joma mon nikech chir mar dhi manyo gima ok iwinji kata winjono ni kuom molo ibo some tich utajipanga mbele neno mano ng'eny kuom wan kaka joma chuo molo joma mon. Mar adek onego bed ni tarik ma ingeni nitie gik miluongo ni rolling applications, rolling recruitments or rolling advertisements. Rolling advertisements gi onge date due date. Kweno anka samoro ng'ato ong'iyo advertisement ong'iyo ni to deadline mar advertisement en karang'o. To deadline ka onge advertisement tiende ni en rolling application. Manyiso ni kaka gimedo donje kaka ochako ng'iyo gi. Koro in irito ga ni manyo deadline to interview dhi ga mbele. Manyiso ni ng'ato inyaga yud mbele kae kata inyaga yudi kawuono. Wanyaga yudo ng'ato kawuono kiny mwandik tich. In koro ing'eni kiwuok kae to wacho ni joramogi gi lando tich manitie ng'ato ok land tich manitie ng'ato. Gima onge deadline no wakawo mosiyie. Ichalo mtoka midho guba moko ma Kisumo kata Bondoka. Koro ng'amu yie no ng'amu ide dara ne meyo. Koro koromo gi safari midwa dhi kode no tikawe odhi. Koro ile irito tarik, irito deadline, tipoka deadline onge advertisement, tipoka wan wasendiko ng'ato nikech wayudo ng'at ma ni kare at the right time. Koro mago gik monego beni ji ng'iyo wach application. Bogik aneno ka samoro application kae molo gimonego amed wacho kata wach CV ni. CV no nego beni tingo information ma iyudigo. Email matiyo, simu mimakoga. Ng'eny na seneno molo joma tindo ok obi mako simu. Koro igone simu to wacho ni namba ne akia ok abi mako. In ing'e kata mano ramogi manyochi ilanded imanye tich cha. Koro okimak simu tidwa no omi tich.
onego bed ni mako simu nyaka jomin gi gopegi inyise ni an aonge pesa ok aja chuli kawuono lakini simu timako nikech samoro simu mihepo ni en simu midwa luongi e interview koro non ka ji ok mak simu ji ok som kata email ji bro dhi e TikTok to WhatsApp Facebook gi but ng'iyo email manyocho apply go cha be ok ong'i koro non ka gikelago mono ji mondo oyud thuolo mar ng'eyo ni to tije mamanyogi be ayude ga duoko nikech ok osom gik monego bed ni waduoki godo samoro. Erokamano ahinya. Nitie jogo mapono ni ok nyal tiyo gi email kata ok nyal oro kwayo kokalo e simu mar ong'we yamo. Jogi wuok achiel kachiel gi CV mag ndiko e otas to gikete bahasa to giwuok go ka gidhi kuonde ma gidaore kwayo. Obiro kata PC to wacho ni abiro neno Tom kaumae ang' imiye kubiro. Ji machalo kamagi inyalo konogi e yo machal nade? En yo achiel minyalo ti godo e oro kwayo to en moro ma bende uthoro rango kaka joma tayo jotich e kembe mopogore opogore. Ng'enyne applications mag tije idwaga no ti gi method ma ochiw kanyono mondo mi mokwongo wanyalo track applications go. Mar ariyo mondo mi ng'ato kik wach ni nyocho so ng'ato e yo mar mibadhi. Ng'eny kambe matiyo e pinjni nigi PO box mag Kenya for example. Afadhali kara ikaw kata mana barua idhi kete posta odhi kuro to ibo non samoro hand delivery gi ibo som gi samoro lakini ng'eny ne ber ka ng'ato tiyo gi method mochiwno mondo mi tich ginene application ne mar tich olu yo monego bed ni ochopogo ir jatelo ma ng'iyo wechego lakini wan dhano HR gin dhano ng'ama ne yiech application mar nikech en otas ok apar nitie lakini chances mage mag luwo gima ng'iyo applications moko luwo kaka nogombo kaka nochiw instructions to ni piny koro ber ka ng'ato kose understand ni idwar gi e yo makama itemo luwo as much as possible kata amre kore kinyalo dhiye e yor ting'o bahasha titero e ofis mimanye tichno. Erokamano ahinya. Ng'eny nitie gik mathoth ahinya ma pod wanyalo losi wechegi mag tich. Tadani mondo mi losi e kidieny masani ma joma tindo ma thoro ywak ni gionge kod thuolo mano mar bedo kod tich mano mondik gie. Joma tindo matiyo kod mbui manyasani. Profile mari onego bed e yo machal nade nikech sani en adier ni urango nyaka profile mag social media kata mbui mag tudruok gi ka oganda manyo tich. Poni ng'ato ndiko ga kanyo gimoro kaka sani kuom ranyisi ng'ato manyo tich e sirkal to ndiko kanyo ni must go kata ng'ama ndiko kanyo ni must go na gane nga urango gi kure e kinde ma koro rango ka ni professional online profile ni ng'ato gere e yo mane. Online footprint no en gima nyaka ji bed kong'eyo ni nonoga kuma tiye to kwa none lakini kuonde mang'eny nonogi nikech nitie joma sani tinde nitie third party background checks firms joma dito nono ni to Facebook ni ndike gang'o to TikTok ni time gang'o ti iyenyo kure ti wacho weche machalo nade ti ndiko gik machalo nade to pichni ni chalo nade tin ga kure mago nitie kembe mamane gima gitime Kenya ka koro samoro nonka isiko gik moko buodhoni inyalo dhi nyaka mbele kech gigo ingeni background go itimo bang'e ok tim giko in the beginning background checks go magitimo ka koro wagikga ko non ka samoro idhi ma koro ichikdi go tipo ma ka koro joma nyocha luwo ni wach tich ni olalni nikech giyudo gik ma samoro ndiko ok ni gik makare ing'ama yenyo online ing'ama post gik moko be ntie space mar providing your own feelings as a human being even in the political space or religious space but to what extent in radicalized for example iwacho gik machalo malutu machalo nade koro non ka gik lago samoro nyalo miyo ng'ato chunye dikre ni ng'ani ok en ng'at ma odwa kiko kech kar tich en kuma oganda nitie to kwaneno kitie online to non ka ibodagi oganda gi nade kaponi koro isewacho ni joluo gi joma richo josiji ang'on gi joma richo to kamwa tiye ni to joge manitie ko non ka samoro gik moko miparo ni iwalogo ng'ato samoro dhi odonde moneno ni ma ok onego bedi koro onego bed ni watiyo gi mbui gi e yo moro ma kata kisome higni 10 mabiro timor gi gima nyocha ndiko. Erokamano. Adano rang weche mag referrals kata piny kacha CV ka CV no kanto nego ga ne referee onego ndik gi kacha e kinde ma yoro kwayo koso nego
ichiwgi e kinde ma isedhi e process machielo ma ikoni ni koro miwa jok ma wanyalo tudrego mondo mi wapenj ane maling'ling' motenore kod tich ma isebedo ka itimo, nikech kembe moko osebedo ka tiyo kod thuolono mar yudo nembni mag jok miluongo ni referral go, kaka kambi mwatiye ka. Kuom ranyisi, ng'ato koro dwaro namba jatenda J Bonyo, to ndik namba J Bonyo kata kaka referee mar ng'ato, oore to ng'ani ponono nokotiyo kata gi J Bonyo machiegni kode kaka jatende mane nyarango tich manotimo. Tudruok mane monego bed ni nitiere kind ng'ama oro kwayo kod referee to jomagi monego bed ni keto kar ka, nikech an samoro anya wacho ni oyo owadwa Steven Otieno akaw aket kae kaka referee mara, en ong'eya nikech adongo konena, koro awachi koro mae referee na kogochna odhi wacho sigana mabecho e wiya. Kuom ranyisi, jomagi monego bed ni nitiere kar ka. Kaka CV onego bed ni wacho kit tich misetiyo gi ng'ith mari e yo ma isetiyo godo, e kaka referee mari onego bed ni ng'at manyalo wuoye ber ni e tich ma iwacho ni nitiyo kode ni. Obono wang'o thothne samoro ka ji ochako, ndalo ma ji ochako tich gibo chiwo referees ma for example ng'ato chiwo dean of students. Mano is okay seche ichako tich ya university. But kisetiyo higni abich, dean of students otimo ang'e e CV mari. Mano ng'ama ok nyal wacho yori mar tich. Onego bed ni ng'ama nyalo chiwo neno mar tiji en ng'ama nitiyogo machiegni. Samoro en supervisor mari, or samoro en ng'ama utiyogo e ngas marom. Ibono ka most of kuonde mwatiyegi, ibo nyisi ni miwa number contact mar supervisor mari kata ariyo gi jomi isetiyogo e ngas achiel kata mana ji adek. Ber ka mage ka jomi chiwo kaka CV gidene kaka referee magi. Wach machielo en ni referee bonego bed ong'e ni en referee mari. Seche moko non kata kigocho ne ng'ato kata ioro ne ng'ato message non ka referee no kia kata ni to oloch ne ng'ama nade. Wiyo wil. Samoro be gik moko mane timo ne be koro galagala. Ng'ato ok dwa duoko. Ino ka seche momedo budho ni mondo duoko wacha wabwa chich ni to koro ng'atni molenga ni to ang'o mane ng'ani oketho kuomi. Koro onego bed ni chiwo ng'at manyalo wuoye sigandi mar tich mitiyo, o kaka nu utugo pera or kaka nu ugoyo banta gigo moni yudo quality maber mar reference. Referee be nyalo ndiko e CV mari directly. But tinde most practice en ni ibiro kwayi kapo ni ichomo kumigikie e interview. Gimomiyo samoro wa discourage ni kikindike chuthe nikech ji lokre higni kaka dhi. Ing'eni nyalo ndiko referee moro 2020 or 2012. Wiyodhi owil ni between 2012 nyaka sani sitiyo kembe ang'wen. To in ndiko referees manitiyo go ndalo cha. Ko inonka malo kae ng'ama nyalo refer onge. Ko inonka ji chako feel ni to koro ng'ani be gigi gin adier. Ko inonka ber ka samoro inyalo rito mondo penji ni to referee no idware machalo nadi. Kech ibo nyisi ni wadwaro supervisor or wadwaro colleagues. Ntie kuonde masetiye manonyisa ndalo moko natimo interview mono nyisa ni gidwaro mana referees mag joma ase supervise kende, not my boss. So ng'ato ntie kako nyalo describe kako dwaro referee mare. To onego bed referee bo ng'eyo ni en referee, contact mare be confirm nyaka position mare. Kech samoro ndiko J Bonyo ni en referee mari to ndike ni en managing editor. Sano samoro en CEO oseya kata kae. Ko inonka gigo samoro kelo confusion, email mare ok ti. Ko inonka oleoni e yor manyo tich samoro. Kamano. Kama chalo morango karka gik ma ng'ato ero timo kata hobbies miketo e CV en mage monego bed nitiere kar ka. Ng'ato manyo tich mar fwambo to en gimoketo kanyo mokwongo, ahero wuotho kata timo limbe mopogore opogore. Ponono ng'ani kama osewuok mogik mochope osechopo Kadem kowuok Sona West kuom ranyisi, kata osechopo Sori kowuok Sori to chopo Rodi. Ponono kanyo kende kama osebete to kete ka ni wero wuotho. Ng'ani kokete ndege no wuogo dhi Kongo gi Walter Nyambaga to chope kor yamo to koro muya lal ne kendo. Gik machalo kamaga adieri kod miriambo monego bed ni bedo kar ka gibed e yo machal nade. Magi monego bed ni nitie mabecho gi maricho moko onego bed ni keto e CV. Mabecho gi gin magi. Hobby gima time CV poka nene. Nikech CV onego bed ni nyisa ranyisi kaka inyalo tiyo, kaka isetiyo gi kaka ing'ith e wach. Hobby no kuma obere CV moko mane ichako go ka.
but ibo non ka samoro otingo miriambo ng'eny gi gina miriambo sijui leading somo scientific journals sijui road trip akia kata idhi gi ndiga but entie road trip odika swimming to ngato akia kata go abal ana awacho ga di weri gi gigo ndalo moko kana chako tich anya paro ndiko hobby na kana ndika ngo apana ndiko reading sijui angono gik moko ma to kana doje interview ni tanyalo paro jaduong' iluongo ni Bob noyawo CV na chien kuja sani by the way anongo ni ing'e somo ihero somo gik machalo kama mane manyochi somo mogik ma di gombo wacho no igeni kati ng'ama dhoge tek maromo nade nyaka omai yamo koro ana wacho ne gaji ni hobbies go werigo gigo nyalo njawi ng'ato nyalo penji gimoro ewi hobby no onyalo kata penji ni kata kiwacho road trips ng'ato penji ni isewuotho midhi nyaka kanye koro kiwacho ni an ing'ina bom ka ema asegikie ka asegik mana dorita duogo to inise wacho kaka in traveling sijui ang'ono traveling king'iye deeply ok en wuothe e gweng' mar county achiel mano ok traveling mano bayo but traveling gi kizungu en gimoro nono koro non ka gikalago anawacho ne gaji ni mano keta thengi for now. Erokamano. Nitie format kod design mopogore mag CV. Sani oganda mathoth ondike word document mare, ondiko mana CV ma kawaida word processor motieke. Moko sani nyaka gi editing tools maginya bedo kata ka gimedo nyaka pichane oketo bathe kanyo, CV oloso pages 2 kata page achiel, odose makare kala mopogore mantiere karka. Doso CV mari kod keto bed plain. Content ema mata koso presentation mari. Presentation mata baba. CV onego bendo yot somo. Kiketo graphics mang'eny. Yani jomoko wacho ni ibo ng'e na dinani graphic designer koka design CV na. CV obeda gima yot somo. Makata ki upload ni ino bono kan ti applicant tracking systems moko mi upload CV iketo CV e gidene apply iketo link ti apply to dio populate fields moko diko okawo nyingi to kawo gik moko kalago but samori bawo gik moko mang'eny mino ka koro kidhi ng'iyo gik mochoko to pogre gik midwaro picha ni werigo graphics go werigo keta simple English alphabet e CV mari timne formatting maber kete PDF kanyalore kech PDF neno ka distortion mar PDF thin oloyo distortion mar word documents koro samori weya gino bed ma simple kaka onyalore oting information manyalo konyi irienye e wanga kaka ng'ama gombo tich. Erokamano. Onego ber mabor marom nade ponono ng'ato wacho ni CV koro kanya ma enkonwa na resume koso CV onego pangi machalano koro o CV yoro page achiel man gi details duto midwaro kata page 2 moko bendo luor keto experience gi duto ni mare dhi kawo 4 pages to jomoko ponono ok dhi somo length onego bed marom nade. CV ng'eny CV mwango gi nyalo donjo page 2 ng'eny CV ma dhano nigo kata page 13 kimiyo ng'ama ong'eyo nitie joma loso CV kata ndalo man thuolo na jaloso nega ji CV man samoro thuolo tama to idongo ka inyalo nyumo gik moko te ma ng'ato keloni ma donje page 2 kata mana achiel samoro ibo don kan tije moko ka kimedo sudo e ngas maduong' inon ka idwaro CV medo bedo matin restriction chako betie lakini CV bo kalo pages 4 to koro en book onyalo chalo him book ma iwergo onego be ni CV bedo mathin kar manyalore oting information madwarore but ok mathagalanya hinya ma nyalo kaki wacho no ingeni josom CV gin mana dhano onego be na nyalo neno ndadhu mar gima ikeloni e dakika mathin to kodwa bora hinya tinon ka chuny ng'ato nyalo tho to weyo gik maber kuomi to chien kucha okawachen mane motimo lakini dhane mang'iyo CV go koro onego be ni itemo bede gimoro machiek kar manyalore page 3 page 4 mano sawa kata page 2 sawa but oting gik moko inyalo paro ka wacho mokwongo ni CV ni ichako compress gik mane timo chon ka bedo gi story mathin lines moko mathin kaka ibedo sodo mbele to bedo medo malach imiye ringo mang'eny koro mane pattern monego bed ni ng'ato loso go CV mare mondo kik walal ndadhu mar tije. Erokamano. Nitiere jogo ma samoro chuny mar rito gionge godo oro kwayo kawuono dwe achiel korumo en samoro yudo namba mare char ora gocho ni Tom to penji ni bonu gocho na karang'o tijni na oro kwayo dwe osekalo
koso abi interview karam koso gini nusetieko moko bere nya badhogi tuketa ka uketho na saa nyara bila ne porono mago nyalo ketho thuolo ge mag luonge interview koso nya kete kanyo. Gin gik mwang'iyogo kaka jomosetiyo tijni higni mang'eny. Ng'eny gi en mana ng'ama iboduoke yo mamuol ni process gini pod nie process, bed gi patience, bed gi muolo. Nitie joma tomowa kata yany be. Koro ok en gima ok timre, jomoko nyalo duoki ma to mi ayany kanyo gi duoko no dakika no oseduoki ni be ang'eyo ni gik miwacho nagi tijni be nusemiyo ng'ato to walo koda kae giketa waiting. Koro inwang' ka gikelago onego bed ni wang'iyo but beda patient ibiro duoki. Erokamano. Kapok atieko ang'e ni wachopo kama koro adhi bedo kae ka watieko resume kod mano ma CV pogruok nitiere kar kanye ka lero mano networking sani oganda loro oganda moko dadar ka donjo tije moko gitim gi kinde machal nade to girom kodgi thuolo gi mag tije ka gidadar pono ka idaro ko tije e kinde gi mai kinde manera dhi kono ng'ato ni miya CV ni Wuonyamera adogo de boma gi wach mari mogik ka watieko. CV gi resume gin terms ariyo ma interchangeable. Ibodon ka gimioro no gima asebedo na explain ni luongo ni CV no kiore kata kumondik ni attach your resume podo bo kawe akawa. Wabed ni wang'iyo ni CV gi resume chal ji keto ga hero ga wacho ni o ma chiek to macha rabora ana wacho ga ne ji ni gimindiko no e CV te resume. Networking ber in terms of modingeni to idwa dhi kanye to e yo mane mibochopo kuro. Onego bed ni seche mwadhi chamo skuku ni kidhi kor gi oluoch ti kata kod gi bonjo ti chamo gweno to onego bed ni ing'eye ni to ng'atni en ng'a tichako go kode mbaka to ochako siemo ni taya mar kuma idwa ni dhiye. Koro aparo ni networking sani kik wabed abeda ni wachiemo to wamiel ahinya wagoye nyaka mbaka wang'e ni jowadwagi oting'o ang'o kuomgi kama nyalo siemo nwa mbele. Erokamano Nyato Marodi kuom thuolo matok kod odhiambo ma kawuono. Akwara monga jwang' ti gigo ma isomo kar ka oro kwayo to alamo ni Nyasaye mondo mi oyaw yoregi kata bed kambi waka emolendo kata kure itiko thuolo no mar oro kwayo makare natai e cheno mar ameny piny odhiambo ma kawuono elo Lydia Okeyo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokiew nyaka sango nyaka wuod mwalimu Philip. Erokamano gi langi duto gi jogo duto ma bende otayowa kar ka ote mawuoro bende oketo chendo ni obedo makare oriti masani.